dongi miyo ng'ato credit where it is due. Rieko dhi medre kinde ka mwane ka uchumi mar Kenya dhi bedo motegno kata ko kwane ka iketo test e yo ma ni kare ahinya. Ka orango kanyo in gi thuolo mar seconds per day mondo mi wach mari mogik. Times Magazine nowacho ni Kenya is the only country in Africa ma currency ne ose stabilize against the dollar. Gini luwore gi rieko ma president mantie thuolo no bedo go. Kik wabed jomoko moluoro bedo president nikech ka wangi bedo president to gik migogo ji gine midhi goyi go ting'eni onge dwoko minya bedo go. Erokamano Meshak Odede wach mari mogik nitie kar ka debed ni kata kiseu jogo mantiere opposition kata jogo mantiere sirkal tesre usebedo kuling'e weche gi duto. Adieri ma wach kanyo kwatie kwa. Adieri mar wach en niya 2017 kata kapok Raila omosore gi Uhuru Kenyatta, William Ruto nong'eyo ka gigo bedo sign nikech sechego Uhuru Kenyatta ne chalo adui mogik mar jakom Raila Amolo Odinga ka ji dhi election ma 2017. Omiyo samudo bedo kani onengo ng'e ni sama ni sign CBA gi mano Uhuru sign CBA no gi doctors no sign CBA no ka gino siep mapata gi dhot matwe tai machalre to rwako sati machalre gi William Ruto. Omiyo William Ruto ok wuoge gini ma omoke. Thank you. Mane manyalo bero ni kanyo wach mantiere. Jomadoka gunwero kamano ahinya. Sa osedong kanyo dakika achiel kende to watieko chero kiny ma kawuono. Kamano odeyo vidi kachal koda ka Meshak Odede kuom bedo